kete Ramogi TV ka ni nyasi mar lamo ne ringre jatend migao machon kendo jaod bura machon marungo Mheshimiwa Dalmas Otieno ne obagi kanisa Don Bosco mantiere boma Nairobi kaende. Dalmas opuo kaka jatelo mane ni kod chia kendo mane oketo bero ngima oganda mbele ka bende ne en ng'at ma chanore kendo rito familia mare e yo makare. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Sa adek okinyi, ringre jatend migao machon na kendo jaod bura machon marungo Honorable Dr. Dalmas Otieno Anyango ne ochope kanisa jokopere Don Bosco e boma Nairobi kamano bagi alam ne ringre. Familia mar Dalmaso pare kaka wuoro manorito pare kendo riwijo ode kanyakla. Min ode Patricia Atieno Otieno paro manene kao nyiso kit dak mar kwe mane gidak go manomiyo ginyalo dak e ot achiel gi nyeke kuom higni 14. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. That no woman could pass without turning her head, looking at him. But I played it cool because I'm a born-again Christian. I don't have jealousy. I lived with Dorothy. Where's Dorothy? I'm here, Mom. Stand up. I'm here. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years under one roof. I gave them a room. Until when she had her twins, Ramogi and Raya, then she didn't move out. She's still living with me in my house. Now it's 14 years. Min ode Dorothy Atieno yango kaka Dalmas ne oromo kode ka en nyako matin ma jahigni 22 kendo loko ngimane ma kawuono en kod nyalo mar tawo chenro mag telo. When we had the coalition government, that is when Mzee saw me talking to, let you so rest in peace, Kofi Annan. We used to have a lot of teas with Kofi Annan. He was my friend, and at that time, one day when they were having the talks, he came and told me, Idwa the Gingane Kanye. And that was the end of my story with the Ghanaians. He just saw a young, naive girl and turned me into a dynamite. Nyithinde bende opoyo wuongi kaka jalno manomiyo gi ranyisi makare ka wuode matin mogiko paro kinde mane wang' jowi mar Ramogi TV ne ogoyo mbaka gi wuon mare kano manyo kom governor ma county ma Migori gino manomiye mijingo mar bedo kaka wuon mare. I was upstairs, so I didn't know my father was being interviewed downstairs. So I went down for a cup of water. I found cameras surrounding him. I couldn't even reach the dispenser. It's when I realized that this man has locked in. It's serious. So I'm finding myself asking myself, who am I? Now, here I am, following my dad in business. I'm doing business classes, have my own crew, have an accountant, a full crew. I hope we can lay my father to rest in peace, and I hope my siblings and the rest of my family can find comfort and also be proud of the legacy of who our patriarch, my father, was. Jatelo pogore opoe kaka jatelo mano hero kwe kendo no ngirore kochung' motegno ewi gino mano yie kuome. He was not only tall in height, but he was tall intellectually. We worked very well together. He was very competitive, and he also told me that I was very competitive, and I think it was a lovely competition. Kata obedo ni duond bura mar KANU ne onge kod huma kaluo, Dalmas no chung' motegno e duond bura no. Dalono kata kane gine KANU, gine mane gimiyo kata Moi nong'e koro nikech we can even go to Kabarak gi Dalmas kane mo lead gi by then ne wadhi kaka jo Migori. Kendo kidhi Dalmas mu discuss tabu. To Dalmas manyo fuko ne kata ng'omdo konyi kuny maler monge wach moro. Gimolan kuome eni kaka norwako joma ok owinjre go kisiasa gi
in. Let his soul rest in peace. En ng'ama ne kuchung' malo to siemo gima nosetimo. Ok nen mana siasa mar weche mang'eny. Nen siasa mar kwe, nen siasa mar dongruok, kendo kaka wapare to nitie gik ma wasiemo ka wan gi mor. Dalmas idhi ik tarik 2 tich ang'wen jumani. Ma en chakruok mar wuoth mogik mar Dr. Dalmas Morris Otieno nyakora Mgajuang Kawaya kae idhi ter ringre Kangeso Kamagambo e kaunti wa Migori kama idhi ketie ringre kar yweyo mogik. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.